ka ne owinjo thuond weche maweko ni Sadek Odhiambo ma kawuono. Panicheno ni biro ne achiel kachiel Ratil e Ramogi FM kod Ramogi TV kama joka Kasipul yudo thuolo mar go mbaka gi jochung' 10 yawuot gi nyargi ma olap dhoge ndong' ne Komas Kasipul e yiero ma ochan tim tarik 27 dweni higani mano chieng' tich ang'wen jumani. Juma koro wachako kawuono niendi. Kumano jakore mogi jochung' 9 kuom 10 wan go ka kendo medo dhi nyime kod go gi mbaka ne wacho kacha motelo kacha ne wagwelo ji duto te ma bende IBC ne opuodho e yiero makamano. Ni dhi nyime kod leronwa Robert ni to ang'o mido timo ne joka Kasipul ni mulo wach mar somo mopogore kod weche mag somo en agenda mane midwaro ni joka Kasipul ogoni kura tarik 27. Erokamano. Ne wadhi break kapok atieko. Yes. Nikech na wacho ni somo ok bed complete. Kotieke certificate kende. Ka ng'ato dhi skul motieko kaeto gimodhi timo tok skul onge. Pod maundu cha pod ok watieko ahinya. An ka joka Kasipul oyie mondo atelnegi to an kod lek kod mkakati maseketo kod osiepena moko mondo wayud kaka nyithindo ma wapuonjo mokalo e lwetwa kaka ofisa mar mbunge waya motimo college kadhi mbele wanyalo konyo mondo tije kuonde manyalore to ma osome e level mapiny motimo certificate gi diploma gik machalo kamago waya onegi kuonde ma gimana gisomo ng'ato timo carpentry ng'ato timo mechanic to waya within the constituency kuonde ma ng'ani nyalo bedo chake tich to en kamolos ma ok en mar ng'ato en maro ka joka Kasipul ma nyithindwa motiegore mokalo dhi to chako tich kacha koro mobedo sharp molojo wadgi modo ka nyalo gerore kende ma yaw kare wuok kacha kadhi koro kuwuok e skul kodhi manyo tich wuok e skul kani tika modhi donje ma system achiel mapuonje cha ochako yaw kama dhi betie tok kosesomo. Na wacho ni somo is very important nikech kaka yawuoyo moro no wacho ni telo na joma ok riek tek nikech pimo wach ng'ama ok dhi skul bedo matek ahinya. Kasipul osebedo dala mar lweny makoyo osebedo mang'eny kata bedo waka kata yiero makore timo sani ni itimo nikech koko mano bedo Kasipul nyiso ni Kasipul dwaro thieth, dwaro jakwe, dwaro jagdach, dwaro jaocho. Kasipul dwaro kwe to kwe mondo wanwang' kwe ni iwacha to poka winyo ng'ama pange kaka kwe ni dwani mondo yude nikech kabiro kanyo ya Kasipul kora wacho number 1 jatelo madwano kel kwe nyaka bedie ng'ama bende kwe no en owuon no kwe no chakore kode samo wue kani wan kaka jomochung' joma nitie nyaka joma onge nitire gik ma samo inwang'o ka wawacho kata kum jowete wa mamoko manyago kwe kata manyalo lweny koro kwe chakore kaka jatelo kech ka piny e thuolo mane jatendwa mosekalo Raila Amolo Odinga nyobedo machiegni jatelo mantie sani Kenya nyobedo maonge gi koko gi maandamano nyiso ni king'iyo maber to koko matimore Kenya thuolo mang'eny koro kwa wuok Kenya mangima en ga gima otenore gi jotelo mag piny ka jotelo gin joma nyalo wuoyo e level ka jotelo kaka sani koro wabedo kani to wan gi kwe to kwase akabe wan gi kwe kiyiero wan gi kwe to kosiyiero nyiso ni ng'ama bede komno nigi teko mar kelo kwe kata mar nyalweny kore mana wacho ni wan kaka joka Kasipul wadwaro jatelo moluoro wach Nyasaye nitiere dhi e kanisa gi luoro Nyasaye mago ariyo mopogore sani kore go siasa onge kindwa ka ng'ama ok dhi e kanisa nikech wadwaro kom to tok koseyierwa be pod wabiro dhi e kanisa kane pok mosenindo ngondo were notho be nyo wajo kanisa Kasipul dwaro jatelo moluoro wach Nyasaye ok ng'ama dhi e kanisa ng'ama ka idwa luonge gi nek to Nyasaye moluoro jatame dhi e mano koro an kaka Robert nang'iyo ni ka joka Kasipul oyiera tabi gi telo manyalo kelo riwruok maka wabedo gi boyd kama kawuono to wabedo kod kiny to wabedo kod orucha to mano timore ka jotelo ma nie kom oketo kwe kaka priority. Number 3 and development road network yaw piny gweng' ma yore onge gweng' no dinore kolos yore me gwenge tido ka kata biashara timore mayote gwenge go to wan ji gwenge Kasipundwa nyaka sama wuok kani ma pod yo kata magari nyalo kale onge ndalo moko nadhi campaign kamoro ko kandwa malo nochuno wawe gari mwawe geche tema ne ntie wuotho gi tiendo kwa donjo no wuotho karibu 2 kilometers korido ka is very unfortunate
ka wasebedo gi jotelo. Namba 3, nikech aparo ni akanyalo pimo psychology ni therapy. Namba 3 en ni wan kaka jo Kasipul nitiere gwenge manyaka sama wuoyi kani stima pok odonje. Stima meno maliel kani. Nitie gwenge ma stima pok odonje. To kendo gin gwenge ma jomoko manyinge no telo nwa chien ae gwenge go. Kisiasa mar luongo nying ji kelo kelo damu mbaya. Bedo ka gweng kama jatelo moro no ae. Kuonde moko stima pod onge, kuonde moko yo pod onge. Nyiso ni nyao pod nitie. Telo ma Kasipul dwaro ok en ng'ama iting'o ni tere kom. Kasipul dwaro ng'ama nyalo dhi wuoyo on behalf of Kasipul. Maka jo Kasipul obedo kama to ng'ero ni akoro kawuono gi ng'iewa kani. To gimor ni macha wuodo mano wayiero e chochung kacha represent wa e od bura kacha. Kasipul okadwa tajo nying wan gi mbunge achiel kende mano wayiero manono gi Bahati. Modong wasebedo kwa yiero gi. Gin gigo manak siasa liete. Koteri e bunge kucho. To giling mitwa ni dholuo bokia wacho, Kiswahili bokia wacho, Kizungu bokia wacho, kore kia ni konyeri kode nade. Wadwaro telo e bunge kacha, mang'ama ni kacha, ka wuyo to jopiny o represent jo Kasipul. Kata kuwe gi dholuo e bunge. Kata wach mana dholuo, kopo ni bunge nyalo yiene, nyang'e ni mano to tek kidogo e bunge. Koro na wacho ni representation marwa. Chik mar piny Kenya, ang'eni kanyo nitie tabu. En dholuo gi Kiswahili gi English. Kota mito jopiny oyiene nyaka dhiyo. Speaker nyalo neno ni nyatimo ni ng'wono. Koro na wacho wach mogik nikech an gi weche ang'wen mada wacho to nikech apimo kaka wadhi. En ni namba 1 wacho ni en somo, namba 2 dongruok, namba 3 en kwe makelo insecurity cha. Okay. Koro kinyi wuotho Kasipul idhi lidhi kamoro amora kionge luoro. Namba mogik en ni wan kaka jo Kasipul owetna gi osewacho Kasipul en piny mochiek, piny machiek manyaka ne chakre. Kuonde mang'eny ji ong'e ni Kasipul en piny manyak. Tadwa wacho ka kwe onge to development mwasewacho gi te bedo matek mondo tim. Erokamano. Koro aduoko ni biro miya thuolo. Erokamano.